Kane kal chikego eko higni 13 mokalo. Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay. Wawinjo e yo makare ahinya ahinya, bende wawinjo pach jopiny kowuok e kaunti ma Homa Bay kotudore kod thuon wach ma bende watwake gi sani. Kowuok e kaunti ma Homa Bay adwa ni wadhi kendo nyaka e kaunti ma Kisii. E kaunti ma Kisii wantiere kod jafwambo marwa e kaunti ma Kisii, mano Crispin Otieno. Crispin Otieno, ichiew nade ka intiere e kaunti ma Kisii okinyi ma kawuono? Inyalo mana bagonwa twak kod jopur ma bende odiochieng' ma kawuono ochopo e kaunti ma Kisii kaluwore ni kawuono nitiere nyisruok mar pur e kaunti ma Kisii. Crispin. Ayaro ahinya Joyce, mana kaka iwacho, antiere e skul yawuoyi mano mar Kisii School, kama nitiere nyisruok mar jopur ma otelne kod mano sirikal mar kaunti ni ma Kisii kaachiel kod kembe mopogore opogore moingo kembe 40, mano mar neno ni gijiwo weche mag pur ahinya e gwenge ma kata gwenge ma mashinani. Emomiyo sani adwaro ni mondo alos kod jopur mondo gilernwa neno odiochieng' ma kawuono gichano mar winjo ang'o, gin weche mage ma miyo jopur ok yud yuto makare. Hapa nilipo, nilivyosema, nipo katika ndani ya shule ya upili ya kitaifa ya Kisii, ambapo siku hii ya leo ni shughuli tu ya kuhamasisha wakulima katika eneo hili, na ndio maana nataka tu kutangamana tu na baadhi ya wakulima kutoka eneo hili watuambie tu siku hii katika maonyesho haya wao wanatarajia nini, wao kama wakulima kutoka maeneo mbalimbali wamekuwa kikumbwa na changamoto kama gani? Hebu tuambie mama, umetoka maeneo gani? Alafu leo tunaona umefika hapa, tuambie wewe matarajio yako ni yapi? Mimi natoka sehemu ya Itumbe pasi Boitangale. Naitwa Melen Onzombi. Sasa matarajio yangu, mimi ni mkulima wa mahindi, ni mkulima wa sukuma, lakini changamoto yenye inapitia huko, mahindi ikukuwa vizuri kwa sababu hatuna mbolea, hatuna madawa. Unajua kuna madawa yenye tunaweka kwa samba, lakini hatuna. Hiyo ndio changamoto niliona hapa kwetu. Serikali imekuwa ikisema kwamba mbolea imefika, ile mbolea ambayo sasa ni shilingi 2500. Je, unaposema kwamba mbolea hamna, shida ni wapi? Unajua kwa wakati tulikuwa tunapanda yenye tunafuna ndio hatukukuwa na mbolea, lakini saa hii mbolea wanasema inakuja, sisi wengine hatukupata bado. Bado. Na sukuma yenye napitia madawa yenye tunaweka hiyo masukuma, kwa sababu tunaleta hapa town yetu, tunauza hapa town, inaenda Masure. Sasa hiyo changamoto yenye napitia, hakuna madawa mingi tunapewa na serikali. Asante sana. Hebu acha tusikie kauli ya wakulima wengine. Tuambie unaitwa nani, wewe matarajio yako siku hii ya leo ni gani? Mimi kwa majina naitwa Josh Machuki kutoka Bobazi, Igare. Mimi matarajio yangu kuja hapa leo ni kuja kusoma na kujua vile mimi mkulima wa mboga sana sana sukuma. Nijue vile tutaweza ifanya tuwe wakulima ambayo ndio tupatie nini pesa, itusaidie kwa mambo yetu ya nyumbani. Na mimi kwa majina naitwa Evans Nyang'au Mayo kutoka kitoto cha Sauti Mwamanwa Sublocation, Mwamanwa Location. Mimi naongea kwanza kabisa, nimetoa shukrani kubwa sana kwa vile bwana wetu ambaye anaitwa gavana wetu ambaye anaitwa Simbalati. Ni shukrani kubwa kwa si miaka, nimekaa miaka mingi bila kuona field kama hii. Kwa si hapa mafundisho ni ya bure, hata tuko na mashini hapa ya ukulima. Sasa changamoto kubwa ambayo tunapitia huko kwetu, mimi wakati mwingi mimi napandanga mahindi. Sasa huko mahindi hatuna mbolea ya kutosha. Kwa vile serikali itangaza mahindi mbolea ni 2500 huko kwetu, huko kwa vitongoji, huko vijijini. Hiyo tunataka hiyo mbolea ifike kwa matuka huko kwetu kabisa, lakini sio kwa hapa kwa Kisii County huko ndio tuweze kupata mbolea kutoka huko. Jambo la pili, tuko ile mashamba yetu kuna magonjwa. Sasa tunataka usaidizi, tuweze kupewa madawa ile iweze kuzuia hiyo magonjwa yenye na inazuia yenye naleta hiyo magonjwa. Unajua kama ugonjwa iko hatuwezi pata mahindi ya kutosha. Kwa hivyo tunaomba sana ulo ili bwana wetu ambaye anasimamia waziri wa kilimo tuweze kupata matawa kama hiyo, pia tuweze kupata walimu huko kwetu kabisa hapo Nyatieko. Thank you. Asante sana. Tumalizia. Mi kwa majina naitwa Jared Makori, afisa wa kilimo katika sub county au eneo bunge la Bobasi. Nataka kushukuru the county government ya Kisii pamoja na Remington Africa ambalo ni shirika limeweza kuleta wakulima kutoka Kisii county mzima ili kuja kushuhudia mafunzo ya kilimo. Leo hii tuko na mafunzo ya kilimo ili wakulima wetu waone njia mpya, teknolojia mpya zenye zimekuja, ili watangamane kabisa na washikadau wowote au wale wenye wamefika hapa leo ili tupate kupata mazao mengi na pia tupate faida kwa mkulima. Tunaye pia mkulima mwingine hapa. Kuja, hebu tuambie wewe pia matarajio yako ni yapi na ni kipi ambacho kwa mtazamo wako inapaswa kufanywa vizuri ili wakulima waweze kupata mazao yao? Sana sana kabisa, mimi ni Daniel Kirongo gori kutoka Igale. Matatizo yangu ni kwamba sana sana shida tuko nayo ni ya mbolea iletwe katika eneo letu la Bobasi ambalo mpaka saisi hatuna mbolea katika constituency yetu. Tunaomba serikali ituletee mbolea mpaka huko ndio tuweze kupandia mimea ambavyo tunaendelea navyo. Ukulima itakuwa sawa tukiwa na mbolea karibu, na walimu wetu ambao ni maofisa wa agriculture ambao wanatuletea mafunzo mengi katika ukulima wetu waweze kuongezwa, ndio waweze kufika hata kwa sub-location, waweze kutufundisha ndio mbinu mpya za ukulima katika eneo letu. Joyce, mana kaka iwinjo to mano gin moko kuom jopur mano mantiere e gwengegi ma Kisii mawuok e sub counties mopogore opogore. Kendo adwa ni mondo anyisi gino matimore bathe ko ma kata jopur mawuok kuonde mopogore opogore machopo e skul ni mar secondary ma Kisii, ineno kaka gipango line kanyo, mano gindiko nying-gi kaka ka gisendiko nying kila japur, wacho gino ma otimo e puothe. Tok mano gichiemo e tent mantiere piny koni kuma wantiere koni, kuma giyude tiegruok mopogore opogore mawuok koa kuom kembe mopogore opogore moingo ma nyaka sani mano. Kendo nyaka sani gino mwachano winjo kata kowuok kuom county government mano ma Kisii, mano deputy governor ma Kisii, Robert Monda bende chano mar chopo alapni ma Kisii school kendo kod jopur kaachiel kod jo gi ler ma sirkal ma county ma Kisii osebedo kod weche mag pur e county ni ma Kisii. Kokamano ang' nawe kanyo, ang' watudre kod kendo kodu kanyo Joyce mondo ang' wanyisu gino matimore. Romo ni ang' ne rum kar gimoro saa 10 kanyo, kendo toke kanyo ang' wuo kod jokanyo mopogore opogore gi lernwa ni nyaka sani ang'o gini monego bed ni itimo mar neno ni sekta mar pur ojiw e thurka. Erokamano ahinya Crispin Otieno kowuok e kaunti ma Kisii. Wawinjo kanyo kaka jopur oloso e yo makare ahinya to kotudore kod nyisruok mar jopur ma odiochieng' ma kawuono dhi mbele e kaunti ma Kisii. Kata kamano kaka pile nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar Mbaka Oromo wamenyo ni weche mopogore opogore ma bende jofwambo mag